Jodak ma Kibra koro ochak cheno mar ndikogi ka bende koro idwa dargi ne gedo mag ute manengo gi oyueyo e kinde bende sirikal kaunti ma Nairobi koro ochako chenro kara ne nitiere koda weche mag riembo moko kuom jodak ma Udli ma bende wacho ni koro serem chulo rent margi kuom thuolo buora ka bende dwano mondo koro gichudi kata gidar e ute ma kamago nyakora mogi magi kachiel koda weche mamoko waranga ne weche ma waikoni kata moko kuom thuond weche. We want to facilitate people so that we clear the sites. We do construct houses like the ones you are seeing are here or the ones in Mukuru so that these people come back to their own houses. Pinyo wacho chano daro jodak ma Kibra mae alfapar ne thuolo mar gero udi manengo gi oyueyo. They took everything. They did not leave a spoon. And these were not taken by county vehicles or county officials. These were taken by goons. Now, before people started harassing me at night, that's when I decided, let me move my family from there. County ma Nairobi seyo kuom tiyo gi ojende daro jopiny modak e ute county miwacho ni nigi gope mag chudo mag udigo. We are very, very ready and prepared as the hospitality and tourism sector to host the expected huge number of visitors in the region. We have enough bed capacity in the region, spread all over within the neighboring counties. Magawa e county ma Homa Bay oyangi ni osepong motelo ne nyasi madaraka ka ilaro mago ma Kisumu kod aluora mare. Machiegni nyakora mogi tudri kodwa namba man ote machuoke na riade ka uchiel nono bende wayudore mbui mopogore mag oganda achiel kachiel yudo kanye mbui mar Facebook, mbui mar YouTube, mbui mar X kachiel koda mbui mar Instagram kod mano mar TikTok. Nyinga Simfrozo Kida, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako en jatend piny William Ruto ramoni onge dok chien e chenro mar gero ute manego gi oyueyo ne jopiny. Ruto ne olero magi seche mane otimo limbe e ute ma high rise e mantiere kar chung'od bura Malang'ata kama chenro mar gedo ne dhi e nyime. To ka jafwambo mar Ready Kowenga lero jodak mane rik indiko ne nonro magi motelo ne chenro mar darogi ni kod paro mopogore opogore e chenro no. E karak mong'ere kaka Kanan manie high rise, jodak ma Soweto zone C gi D no yuoro mar yango nonro magi motelo ne darogi mar chiwo thuolo ne gedo. Chenro mar yango nonro ni nochak tich ariyo mar jumani kendo jopiny ne gombo ng'eyo adieri kapok giloko kar dak. Ila ya kwamba tumeambiwa tukisave mpunde zitakapoisha ndipo na watu tukaweza kupata nyumba, kila mtu kama atakuwa amesave kulingana na kile kiwango atakuwa anataka. Kuna verification, kila kitu unaangaliwa kama kila kitu iko sawa, wewe ni mwenyeji kama unakaa, kuna machief, kuna area police wenye kwa area ambao wanatusaidia ili kila mtu ambaye anaishi area hii aweze kufanikiwa na kujua anaishi mahali hapa. Dispute ukiingia pale unaangaliwa, wanakuambia uko na dispute. Unapewa karatasi ya kwamba enda kwa dispute. Ukifika kwa dispute ukishapeana ID, wanakuambia utatumiwa text. Text gani utatumiwa? Na hii kitu imefanywa hata sasa tuko kana nisipo. Sasa hiyo ni phase nyingine na jengo. Kuna watu wamewahi fanywa hivyo hivyo. Hiyo njia moja kuacha watu nje. Sawa sawa. Kwa sababu mtu atakwambia utatumiwa text. Na once exercise imeisha, mimi nitaenda kwa ministry kwa PS nimuulize ya kwamba kuna shida hapa, ndampata wapi? Jopiny mopuodhi kendo ma oyangi nonro margi kaka jodak ma hie ma Soweto C gi D ne yudo card ma oting'o nonro magi duto. Number 5, number 3. Bang' tieko puodhogi, igeno ni jodak maromo 10,000 biro dar mar chiwo thuolo mar gero udi manyien mondisore, chenro mabiro kawo thuolo maromo higni 2 kama. I think after sasa tumepata hizi kadi, tumepeana namba zetu, ndio tutapewa notice ya kuhama. Kuhama tunahama immediately once government imeremit pesa kwa accounts yetu. Lazima mimi nitatoka kwa nyumba. Kwa sasa usipo remit pesa kwa account, mimi nitaenda kuishi wapi? Have to get money on my account. Because nitafute ka nyumba kingine mahali nikae. But hapa kuna watu tulitoa hapa. Kuna watu wanaongojea hapa. You know what we do? We clear the site, we construct, we bring the people back. So we resettle the people where they were originally, right? So here we have people, we have beneficiaries here, around 4,000 beneficiaries. We have 4,000 units plus here.
everybody will be catered here, those people who came from that site. E kinde mane nonro ni dhi nyime, jatend piny Ruto ne otimo limbe ma apoya kae mar luwo kaka chenro mar gedo e Soweto B dhi nyime kaachiel kod ndikruok mar jodak ma Soweto C gi D. Tunaelewana? Kwa hivyo hii kazi tunamaliza ya enumeration ilikuwa ikamilike Jumamosi, lakini nimeambiwa ya kwamba wananchi bado ni wengi. Kwa hivyo nimesema iendelee kwa siku ingine 2 mpaka kila mwananchi afikiwe. Jatend piny noramo ni onge dok chien e chenroni kata kodoko ni ipinge kamano. Utaishi kwa hizi manyumba bila ya wewe kubaguliwa kwa sababu wewe ni mtu wa kutoka jamii fulani. Kwa sababu Kenya ya ukabila ni Kenya ya aibu. Tunataka tuungane sote kama taifa moja. Na kazi yangu kama rais wa nchi ni kuunganisha Wakenya wote. Tukae pamoja kama ndugu moja. Tuache siasa ya migawanyiko na chuki na hasira na makasiriko na ukabila. Sisi wote tuishi kama ndugu moja. Watu wa Kibera, jameni, mtanisaidia tuunganishe Wakenya. Munasema tuungane ama tutengane bwana? Chenro mar bero lwasi mar dak n'oganda jo Kenya koro medo yudo jip mokalo. Tok piny owacho ramo ni oganda modaki kuonde dak mong'okore kaka Kibera koro nyaka lok ngimagi, kendo gie sani maromo oganda gana 10 ibiro golo kae mar chako gedo manyien n'oganda gi. Eric Owenga, Ramogi TV, Kibera, Nairobi County. Ten County ma Nairobi dhi mbele gi riembo jopango mapoko chulo omenda magudi kata rent magudi mag county no. E kar dak ma Woodley, thoth jopango modak e udigo chwalo ywak magi e wi ojende manomanore gi gige lweny mane oor mondo riembgi e udigi mane oketho nyaka mwandugi. To kaka jawiso duor lero, Ten County ma Nairobi geto choko omenda maromo $150,000 mag gowi mar rent kowuok e udigo. Ma e kaka imuko dhoudi e kar dak ma Woodley, ahinya to ne jogo mapoko chulo omenda mar ute kata rent mag udi ma Ten County ma Nairobi. Weg udi gi dhoggi omoko kendo gikia gima ginyalo timo. Gidong ka gineno e seche ma ojende ma Ten County ma Nairobi oro dhi mbele gi timo tich mar riembo gi kowuok e udigo. Familia modaki kuonde dak 35 kama udi ma Ten County ma Nairobi nitiere koro odong malit tok Ten County ma Nairobi geto udigo nikech girem chulo omenda mag ota. Why would they break the same? Familia go koro lieko ni chenro mar darogi koro olokore kendo koro en kuo. Goons walked in and took absolutely everything. The first thing they took is my children's bicycles. After that they took everything. They did not leave a spoon. And these were not taken by county vehicles or county officials. These were taken by goons hired by the county and supervised by the county officials. They came for me. So now before people started harassing me at night, that's when I decided let me move my family from there. Vijana wamebeba silaha, vijana wengine ni wanakaa wakola, wengine wanaleta hata mapikipiki hapa ndio vitu ile dogo ya electronics wabebe. Kata kamano, jaten migao mochungne udi e county ma Nairobi Lydia Mutheu okwedo wechego. We were confronted by persons who had hired persons to prevent the lawful eviction that we were undertaking. So we encountered that in Karioko. In Woodley, one of the tenants had actually hired about 50 persons and closed them in the compound. So when the eviction team was progressing alongside that street, those people were unleashed on the county team. We suffered injuries. Our vehicles were damaged. Jatelo no bende okiro oko winjruok mar rucho oko gowi mar rent mane jodak go keto kod gavana machon ma Nairobi Mike Sonko kowacho ni sani winjruok makamano onge tiende. Let the court determine, 1, about the waiver, and 2, about monies that were paid in court, why they're not included in the final computation of our arrears. That way, when the Gazette notice that was published, you do not see a period. So it's not clear it covers which month to which month, from which date to which date. Because it doesn't tell us whether it starts in January to May, June to July, it doesn't say. So it is not actionable. So as far as we are concerned, that waiver is not something that is that has the force of law. Nyaka gie sani chung mar Ten County ma Nairobi to en mane. If you pay your rent, nobody
will ask you anything. You will have what you call quiet possession. Yeah, quiet possession of your house. Just pay the rent. Joyce Oduor, Ramogi TV. Jodak e alwora ma kona Kilifi Mombasa ywak ne piny owacho mondo omi ochop singo mar neno ni ochulgi garama mane giyudo bang' utegi kethore seche mane imuko od gorofa mane ni alworano. Gikoni thuolo moa dwe achiel sani onge kata ng'ama oseriwo kanyo mar rango asara mane giyudo kata mana ng'ama nyisogi kaka ibiro chulgi kaluwore gi lal mane giyudo. Joja oko ni kod ler mathoth kowuok Mombasa. En alwora makona Kilifi od bura ma Mvita Mombasa. Ma kama ne apisas mag piny owacho biro kanyakla mar ruombo piny od gorofa 11 gi Miruti bang' odno leng'ore nyakuchiel kendo keto ngima jodak e kinda Kuru Gasumbi. To kata bang' udi mani alworano kethore kaluwore gi Miruti manuti godo e lwaro odno, jodak e alworano koni sani gidong' gi midhiero kaluwore gi kethruok margi. Kila flat kuna wengine wamelipa 40,000 kutengeneza, kuna waliolipa 52,000, kuna wenye flat ambao hiyo that month hawakupata rent. Kwa sababu vipi waumize tenants wao, na pia na alafu serikali wakatu promise kwamba wata reimburse, which ambao mpaka sasa haijakuwa. Wakati uliporomoka, milango zingine zilifyatuka, zilikataa kufunguka, zingine zilivunjika locks. Hizo carpenter amefanya. Kwa hivyo kazi ya carpentry imefanywa na landlord, masonry imefanywa na landlord, plumbing imefanywa na landlord, kazi kama hizo. Na glassworks inafanyika mpaka sasa inafanyika. Na kwa hivyo imekuwa damages, hata tena silibidi waondoke. Tumekaa nje kwa muda wiki 2.5. Tulikuwa tunaishi kwa nyumba za Airbnb na mpaka sasa hatujakuwa refunded. Eni ywak mabende ochwal gi moko kuom johala mane loko e alworano makoni kata bang' dar kendo gero vibanda mamoko. Tend kaunti ma Mombasa ne ochako monjogi kendo muko vibanda go mane giyude konyruok. Watoto wako shule wanasoma college, secondary na wengine wako lower classes. How do we survive? So tutaishi vipi? Baada hiyo hasara haijaisha, mwezi hujaisha, tayari tumebomolewa vibanda. Tutaishi vipi sisi? Na macho yangu yote, kila kitu, akili yangu yote ilikuwa kwa hiyo biashara moja. Ishaenda huko nyuma, nimepata hasara, sija recover up to date. Tutapata usaidizi upi? Maisha yangu ya floringi na vibanda vyetu vimevunjwa vya mama zetu. Sasa tutakula wapi sisi? Na sisi tunategemea vibanda. Utalikuwa kivipi? Na vibanda vunjwa, kina mama zetu wavunjwa vibanda vyao. Ana mbele wana nyuma hawa. Wale ndio walipa watoto skuli, walipa ofisi za watoto skuli, walipa kodi ya nyumba, ndio mambo yote, ndio chakula chao pata pale. Serikali mpaka leo hii hawajakuja hata mmoja hajakuja hapa. Si chifu, si MCA, si nominated, si member of parliament, si governor, hakuna hata mmoja alikuja kasimama. Hata huyu developer pia. Tell me, aniambie lini alikuja nyumbani akauliza. Nothing mpaka sasa. Tufanye nini ama tuende kwa nani? Luoro margi en ni sani onge kata ng'ama riwo kanyo mar rango chal margi bang' kane osiruomb odno piny thuolo moheo dwe achiel mosekalo. Serikali ni watu saidie compensation, watu harakishe pesa yetu irudi. Sisi tuomba hivyo kwa serikali. Gharama ambayo imegaramika katika plumbing, masonry, carpentry, glassworks ni pesa kubwa ambayo inahitaji compensation. Walivyoahidi watatucompensate ama kusaidia, hawajafanya. Be it the government, be it the developer. Wao wakae chini, waone ni nani anayefaa kutupa compensation yetu. Sisi whatever we need is the compensation. Nani atakaitupa, we don't know. And we don't want to know. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jotelo mag ute thieth mitayo kod ute lemo e buo mabul mar Evangelical Alliance of Kenya ochiwo puoch gi pak ne jatend piny William Ruto e neno ni gopegi e buo kuma mar thieth mar sirikal ochul. Jodogo manolimo jatend piny e kar jot mare olero ni okumba mar thieth tiyo mayom kendo jopiny yudo thieth makare. Welcome to this meeting. Jatend piny William Ruto nobago romo kar jot mare Nairobi kod jotelo mar riwruok kanisa e buo mabul mar Evangelical Alliance of Kenya mar twak ewi okang' mosego kod okuma mar thieth mar SHA. Us will be committed to support the government of Kenya. Jodologo olero ni gopegi osechul kendo gin kod winjruok makare kod tend SHA ewi chudo modong'. I'm here to confirm that SHA is working and it's working 100%.
For our facilities, we had a few challenges which we have gone through with the SHA team. Personally, we went to the offices. Bwana Ingasira has been very helpful with his team. Gidola chiel jotend ute thieth go po sirikal kuom kedo kod achiedh nade mayande gi yude bwosha ka koro ute thieth go tiyo yo makare. Go to Tenok today, salaries are paid all across the faith base in the country. I met your friend, Bishop Kingo, I think 2 weeks ago at Delamere. I said, Bishop, have you been paid? He didn't even respond. He said, I will buy you a cup of... With the introduction of SHA, I'm a proud bishop and a proud patron of that facility because we are able to meet our bills. And many people are flocking the facility. Dwe mar adek higani ute thieth mag ute lamo noriwore kod jowadgi moko mag ute thieth mag ji giwegi e bwogo chungo chenro mag e bwo SHA e wi gope ma sirikal ne nigodo ahinya e bwo okumba machon mar NHIF. We look like we were too mean to you. And the continuum between NHIF and SHA, people don't get it because we were already like so down with NHIF. And SHA was struggling to pick up. So that continuum has been an issue. But we want to say, Your Excellency, we're so grateful. Jatend piny William Ruto singone jodolo gi ni sirikal biro medo bero chenro mag thieth ne jo Kenya duto. I did make a commitment to the people of Kenya that I want to expand the horizons of health to get every Kenyan on board. It was a big undertaking, but my team and I were determined that it was time this happened. Migao mar arita ywak ni chenro margi mar dhi ndiko obila maromo 10,000 e iko mo manyien dhi gore e Lwanda kaluwore gi pok mar omenda mapuot ma omigi kod migao mar omenda. Migao mar arita onyiso komiti mar loso budget ni kaluwore gi kwan omenda ma oket tenge budget manyien gidhi mana ndiko obila 5,000 kende kwan ma giwacho ni piny mokalo. Jafo marwa Chris Owino ni kod ler mathoth. Geno mar piny owacho mar ndiko apisas manyien mag obila maromo 10,000 nenore kama dhi muonyo pi kaluwore kod nok mar omenda e budget manyien ma idhi som dwe manyien kod jatend migao mar omenda John Mbadi. Jakom komiti mar od bura mochung'ne weche mag arita Gabriel Tongoyo onyiso komiti mar od bura mochung'ne loso budget ni sirikal dhi mana ndiko e tich obila 5,000 kende kaluwore kod rem mar omenda maromo bilion 3.4. Police recruitment, Chair, had dropped that we want to recruit 10,000. But the budget we have now support only 5. And all of you know that we have never recruited for the last 4 so years. And we are making a plea before us here, before you members, that you look as an additional 3.4 billion so that we can able to realize the recruitment of the whole 10,000. And so that at least we'll be in a better footing and space toward preparation for the election 2027. Tongoyo okwayo kweth motelne kod jaod bura mar Lego Usonga Samuel Atandi mondo ng'igie kod wang' mamuol e dwaro margi mar medo kwan mag obila madwarore. Chenro mar obila matimo apedha moyedhi e gwenge ma jonjore ogoye tach bende nyalo dhi rochore poni od bura okomedo migao mar arita bilion 8 e budget manyien. Members, you all appreciate the critical role being played by our men and ladies in uniform in the National Police Service to make this country safe. And despite very restricted or very minimal resources, they are giving their best, but they are struggling. We are making a plea to you, members. Kindly support us to add another 8 billion to facilitate security operation across the country. And even under this, we had factored also some of like security roads, which so it's not indicated here, which only has got 20 million. In this estimate. Chenro mar chugo kuonde tend loch nanga manyien kaka sub-counties, location kod sub-location maromo 1,400 bende ni kama ng'ao kaluwore kod nok mar omenda. We all know that it has been a big case. It was before Parliament severally. All of you here has got either a sub-county, a division, a location, a sub-location, including even one we did open in Narok recently called Amalo, belonging to one of my colleagues here and many of us here.
And last time when I presented a statement response before the House, I told you that we need 2.4 billion to realize operationalization of all these units across the country without additional, gazettement. And we only have got 500 million provided in the budget. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend duond buch Wiper Kalonzo Musyoka oseyo jatend jotend migepe Musalia Mudavadi ewi siro okang' mane piny Tanzania okawo mar geng'o ne okinde kaachiel kod jo Kenya makedo ratich oganda donje pinyno. Kalonzo mane loso Mombasa koni onge ratiro mar chik mane jogo mane ogeng'negi orocho kata matin. Kolero ni Musalia ka jatelo mochung'ne weche mag pinje ma oko e pacho ka emane onego obede ong'ala manyime mar kwedo tim makamano. Jatelo mane oyuoro romo mar jonon buge mag omenda Mombasa ne bende oseyo piny owacho kuom dhi nyime kod holo gope e pinje ma oko, gino mamiyo jo Kenya ting' mapek e chulo osuru. When it comes to human rights are universal. Universality of human rights. Whether you are in Burundi, in Kenya, in Tanzania, wherever. And then your own basic human rights are graced upon. The international community will always come to your help. Musalia anaposema, msijiingize mambo mengine, haelewi, jamaa haelewi. Tumwombee Musalia. I would want to ask Mheshimiwa Suluhu to reconsider this whole thing. Akiona wa Kenya asione kama ni maadui. Kwanza watu wameoana, watu wameoana huko ndani. Wa Tanzania, wa Kenya, Kwa hivyo namuuliza kwa heshima ahakikishe kwamba uhusiano wa Afrika Mashariki unaonekana kidhati, kwamba kila mtu anampa mwingine heshima yake. Hatuwezi, lile ambalo hatuwezi kuingilia ni kuja kupigia debe Chadema wachague rais wao na kule kuna CCM. Mimi over time I've always supported CCM, lakini siendi huko ndani, wanaelewa. Lakini when Kenyans are arrested, then it is a responsibility of every nation to stand up for their own citizens. Board mar kar thieth ma Nairobi olando yiero mar Felix Osano kaka jatatije mar kar thieth no. Osano osebedo ka omako lemono e yor kojolo chakre dwe mar 11 higa mokalo. Motelo ne mano ne en director mar chwalo mwandu, en kod lony maloyo higni 17 e sekta mar thieth e pinje Afrika kod Asia. Osano bende ni sani tiegore weche mag telo makare e mbalariany ma USIU. En kod masters e weche mag ohala koa e mbalariany no, degree mar ohala kowuok e mbalariany ma Daystar kod tiegruok mamalo e weche mag telo ne migepe moyudo kowuok e mbalariany ma Strathmore. Osano kawo kar James Nyamongo manotiyo kaka jatatije nyaka dwe mar 12 e higa mokalo. Kawadhi nyime ni jagoro maduong' madon bura mar Communist Party of Marxism Buka Omole koro jiwo oganda jo Kenya mondo ne ni otiyo e twech achiel mar kelo lokruok makare. Omole ne olero ni Kenya nyalo mana yudo lokruok makare mana ka giyiero jotelo ma obidhore kendo man kod chia makare mag telo. Ne olero magi seche mane jokanyo mag duond buch CPM obagoro margi e magawa moro buore kam. Omolo sebede ong'ala manyime e seyo mokalo tend Kenya Kwanza ma otelie gi jatend piny William Ruto. We are ready for socialism. We are ready. Ni joluo itero kama to kiny itero kama to yawuoyi kata jodongo mokari adek loso pesa to undo dhiero siko. Ana kwayo gi duol mamuol ni kaka Jaramogi nowacho ni wariwore unu kamoro achiel wago lweny watiek lweny ni. To jogem to pod ung'e ni pod amanyo lemo e game kucha. Nyaka parnu ni telo magem oto ng'ama bro golo telo no en mana Buka Ngesa Omole makoro chung koduka.
Ramogi gi kanyo wakawuoyo mokwongo chenro en maro imore kikidhi mabor waduogi weche mathoth saa 3:24. Unauza dining ama unauza fine dining? Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Uliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. The more you use your till, the more you grow. M-Pesa. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Tuo maringa maremo kata sickle cell ni kod midhiero mathos. Lit ma na winjo e denda, yani lit mana winjo e choka. Rem bende en go ahinya. Sani koro kanya tigi morphine. Kata kotiyo go ok nya tiyo e denda. Methadone ma koro painkiller na. To bende nyalo thiedhe. The transplant is usually a bit more straightforward. Nitie jogo bende ma osechango ne tuoni. Test masetimo ginyiso ni tuo cha norumo kuome. Simfrosokinda nono kendo kolo midhiero mag tuoni kaachiel kod ler mar thieth mantie. Chieng' Ngeso tarik 24 saa 1 kod saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Chakre kit ngima joluo machon, amiya gwatani pod jaoda maduong' mondo iluw timena. Nyaka ngima masani. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wanga kon tena no nyithindo. Kino dhi nam. Ondone kama ng'ato knie ng'ato nikech nambi ng'ie mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kit grich. Dala na ka okadwe. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my darling dear. Kaka kinde mosekalo kod masani esigenni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Ng'ama onge pesa na wini sani ng'ama onge pesa itimo nade. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Ticha beach kocha kore saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benga kaachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Apela nako ni wang' ne kawada kocha. Nyaka wang' joy mari mar Ramogi TV. Lungani a boy handsome mandawea roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa choni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Machini kino nyako Ramogi riwruok marango chenro mag limbe aluora mar Nam Lolwe oyango ni giikore mar rwako kendo rito welo mathoth mabiro yuoro e nyasi mar Madaraka Day ma higani ma idhi bagi e kaunti ma Homa Bay juma manyien. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, giyango ni gitiyo kanyakla gitenda rita kwe gwenge mag Nyanza maneno ni welo mabiro donjo e magawa mopogore oyudo arita makare.
e seche ma sirikal dhi nyime kod keto chenro mowinjore e kaunti ma Homa Bay ndalo 8 kende ibago nyasi mar Madaraka Day ma higani tarik 1 dwe manyien e lap tuke mar Raila Odinga e boma ma Homa Bay. Riwruok mochung'ne weche mag limbe e alwora mar Nam Lolwe kata Lake Victoria Tourism Association bende oyango ikruok ma gin go mar rwako welo mabiro yuore nyasi mar Madaraka Day ma higani. Jatatije maduong' mar riwruogno Charles Kataro wacho ni giseikore malong'o mar neno ni welo mathoth mabiro yuore nyasi mar Madaraka Day e kaunti ni oyudo kuonde nindo morome magawa kaachiel kod kuonde yueyo mamoko manitie alwora mar Nam Lolwe ka okone gisetiego jotije moingo 600 mabiro konyo rwako welo magawa mopogore kod eko kuonde mag nindo moingo 5,000 e kauntis moloro Nam Lolwe. We are very, very ready and prepared as the hospitality and tourism sector to host the expected huge number of visitors in the region. In terms of accommodation, I would briefly say that we have enough bed capacity in the region, spread all over within the neighboring counties. Bende gikoni gitiyo machiegni gitenda rita kwe gwenge mag Nyanza eneno ni welo mabiro donje magawa mopogore e alwora mar Nam Lolwe omiyo rita mowinjore. We are closely working with the security agencies, the regional commissioners, the county commandants and the police and also the tourism police unit to be able to enhance security in the region. Therefore, we want to assure those visitors who are coming both from outside the country that security is guaranteed. Kendo wago erokamano ne mikawa mose mantiere alwora mar Nyanza mose tiyo maber kabisa gi sirikal mondo ket arita kwe mag welo ma mabor kendo jotije mag migawago oseyudo tiegruok mamalo. Gikone gimor kod ikruok ma sirikal oseketo motelo ne nyasi mar Madaraka Day ma higani midhi bagi lap tuke mar Raila Odinga kane gijiwo welo mabiro yuore nyasi ma kamano mondo ti kod thuolono mar timo limbe e kuonde ma ywayo wang' jolimbe e alwora mar Nam Lolwe. To sama ubiro wuotho e dala ma Homa Bay kubiro e nyasi mar Madaraka wakwayo ni be kik udog dala kapok uneno kuonde mopogore opogore Homa Bay County gi alwora mare. Wadar rwako jo Kenya te kendo wanyisou ni oganda ma jo Nyanza oikore gi hotende madhi rwako wendwa, waikore gi jotijewa madhi rito welo mosetiagi kendo gin gi ratiro mar rito welo kaluwore gi barupe ma gin godo manyiso tiegruok e kiwango mamalo ma gin go kendo transportation bende ma within the region nitiere makare kaluwore gi kuma Homa Bay celebration dhi timore. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok mar jodong Luo e bwo riwruok margi mar Luo Council of Elders orwako mokalo limbe ma jatend piny William Ruto ma odhi time kaunti ma Homa Bay motelo ne nyasi mar Madaraka. Jatend piny William Ruto juma manyien biro yango chenro mag dongruok mopogore ma sirikal time e kaunti no motelo ne nyasi mar Madaraka. Jodongo orwako limbe makamano ka gikone jodak ma Homa Bay kod oganda Luo mawuok e counties mamoko mondo bi owuog oko mar rwako jatend piny ka ginyayo kwe kinde limbe no. Joluo ne nigi kwe nyaka nene kendo wan e libamba manoluoro chwero remo e pinyni to nyaka kawuono kik we kitwano omiyo wakwayo kawuono ni wakwayo kwe kaka president marwa mar Kenya William Ruto ochano tarik 1 nobiro nago tacho Homa Bay ema wang' ni kele Madaraka Day wamor go kendo nyithindwa rite uru kod mor wendo irwako gi mor wendo ok rwaki ga njao kobiro wuog kar rombu mondo urwake mondo ne migosi maru. Omiyo wan nyithindwa ma Homa Bay ka gi jok mobiro ma jirani teko Kisumo, Migori
nyaka Siaya wabedo gi mor kendo warwak wendo gi sironyo. Mae mabiro nyiso ni kata kwakurite another national day Siaya to en very sure ni onge problem. Wabiro wan joma nyalo rwako welo kendo wan joma oherore. Kwayo ni kwe obedie malich makata president kobiro to pogo ng'eyo ni to kara ODM, kara UDA, kara Kia Liberal, kara ng'oge ni obiro nongo ni kara parties kang'eny be pod iherora hera. En mon na jopur niang' ma pachoka to Kenya Sugar Board medo negi mit tok medo nengo nyiewo niang' kowuok shillings 5,300 e tan nyaka shillings 5,300 nyaka shillings 5,500 kuom tan achiel. Kochakore tarik 26 dwe ni, jopur niang' biro chako yudo omenda ne tok puodhe kod komiti mapoyo nengo mag niang'. Nengo ni ing'iyo kaka yor jiwo kendo chiero sekta mar pur niang' kendo neno jopur yudo omenda ma owinjo giyudi ne pur margi. Jagoro mongirore migawo mar pur Kiprono Rono chiwo milome ne kembe niang' duto 15 moting'o manyien moketi e lwet ji giwegi mondo lu kendo chul jopur nengo ni manyien e wang' sa. Yorok mag lope ahinya ni mond liete kod joma mine en gima pod ogo tach moko kuom gwenge ma pachoka. Ma ne omiyo tiegruok makende otime sub county ma Kisumu West e gwenge ma Nyahera kijiwo rwako chik maneno ni mine bende opogne gi lowo kendo we sand mond liete ne weche mag lowo. Jaelieta ni kod mathoth. Mond liete ma pachoka pod medo kale midhiero ka imayo gi lope ni mar jopiny pok orwako chike mag lope ahinya mago momiyo mine ratiro mar bedo gi lowo. Ka chuoro setho to jomoko biro ni chuora ni puodho no oseusi. Koro katemo luwo kadhi koni gi koni to ng'ama dewa onge. Mae en mana achiel kuom mine e gwenge ma Nyahera manonro yango ni buche mag lope odhure ka thoth mine kia kaka gilu buchego motegno. Tach nowuok e Kisumu mangima ni Kisumu West sub county giseme nigi shida mag lope issues mag succession. Wayudo ni mond liete gi nithikie poko timo succession e lope mag kweregi gi lope mag chuogi manosenin. E tiegruok manonywako jokanyo mopogore e weche momakore kod chike mag lowo, jodako yudo puonj kata bed ni jomoko to pod omako chike machon. Iyudo ka wazee moko giparo ni wamama ok onego bed gi haki mar bet gi lowo. Koro ka janyuol otho to giriembo nyithiwa manyiri. Giwacho ni gibed gi lowo. Nitie joma oyie gi wach mar miyo joma nyiri lo kata joma mine lo, to nitie jodongo moko ma pod tamore ni mano ok nyal timore nikech mon ikendo ga kuonde mopogore opogore. Koro giwacho ni gidhi gi yud pok margi kuonde mokendgi ego. Nikech jowa gi opuonjo jowa kendo wang'eyo adieri ni kare chikewa machon onego wawe. Chikewa machon ne wacho ni ng'ama miyo ma mama ok bed gi title deed. Kare wayudo ni kare en gima ne idiya jogi to chik dwaro ni ng'ato ka ng'ato kata kitimo succession e dala to title deed bire nying mama e kopogo nyithinde. Moko kuom joma ne ochopo kanyo orwako puonj ma giyudo kod ler e luwo weche mag lope mosebedo ka chando gi kuom kinde ke apis ruoth ma gweng'no bende ojiwo jopiny omany kony kowuok e apise piny owacho mopogore opogore. Ka chifu Nyahera okonyowa kendo anamor ni jolandesa kaka nosemako bada ngin jolandesa bro konya mayud title deed e lweta. Aher mondo mi gik moko matimore e pinje moko mwaneno kata gwenge moko mwaneno mondo timre e North Kisumu location ka nikech offices wan go ka mar chief gi gik moko duto te wantie godo ka. To shida mosebedo go te Nyahera mek lowo gidog piny kendo akwagi wananchi ni gik midhi nyisgi kowach ni gitim follow ups offices mek sirikal gi kik gitamre gidhi offices mondo gimwachako ni obed gi kone maber makwaro mo bang'e to jo mor kendo giwacho na okonygi. Agi duto gino ma podi med par ne jo Kenya en ni ji duto monywako nyaka mine kod mond liete nigi ratiro mar bedo gi lowo. Ani e piny manyien gi chike manyien miyo kata ng'ama dhako obed ni churi ngima kata churi osetho intiere gi ratiro mar lowo.
Jailieta, Ramogi TV. Jaod bura mar County Homa Bay Joyce Osogo Bensuda kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino ojojo telo e gwenge makaluo mondo riwre mar konyo ting'o malo e rang'iny mar somo mar jopuonjre. Jaod bura no kara jaod bura go wacho ni tiyo kanyakla e kind jotelo e weche mag somo biro miyo kwan jopuonjre mathoth chopo lek margi e weche mag somo. Ne giloso kinde nyasi mar somo mane obagi e skundi Awuoyi Mambita chenro mong'ere ni Mama County Back to School. Kama ne gitelo gi nyiso jotelo kod oganda mondo kik we nyithindo mariek to anyuola gi yuto gi ni piny mondo gikony gi chulo fees. Come so that we can welcome the president and his team. I want to say that under bursaries, today I'm giving bursaries which we are going to launch. We are launching bursaries today of over 10 million. In education support service, I've taken students for driving school. I've taken students to NETA. I've taken them to VTC and TTI. I've sponsored university students. I have PWDs under full sponsorship. Today, I'm giving these students bursaries 5,000 shillings each. Do not give up on this child. Success is failing severally and succeeding eventually. Failure is part of success. It is not the opposite of success. Hawa watoto wenyu wapeleke kwenye vocational training institutions. Wapeleke wenye wanaweza kuwa plumber, wawe plumber. Wenye wanaweza kuwa carpenters, wawe carpenters. Wenye wanaweza kufanya kazi kwenye ma-artisans, wawe ma-artisans. Wenye wanaweza kufanya kazi hata ya kuweka ma-masons, wawe ma-masons. Pinyo wacho kotenore kod riwruok ma ok mar pinyo wacho mar Micontrap dhi nyime kod jiwo kinge mar kedo kod nyange mar nyiri kod lwenje mamoko ma kit chwech e gwenge mag Korea. Oganda ma wuok e gwenge mopogore ichiwo ne oganda ma wuok e gwenge mopogore opogore ichiwo ne gi puonje ka otenore kod rach mar nyange mar nyiri. Higni medo kalo ka ng'wech mar kedo kod nyange mag nyiri pod dhi nyime kaunti ma Migori to ahinya e gwenge mag Kuria. Lipot yango ni kwan nyiri malo gana ariyo ne otimnegi nyango e higa mokalo kata bed ni okege mathoth oseketi kod piny owacho rwego mok mago mag piny owacho iketo kod midhiero ni e kaunti ma Migori. Kaka yo mane onge nyathi ma nyako moter nyange e higani, riwruoge mok mago mag piny owacho ka otende kod mago mag piny owacho dhi nyime kod keto kenge matieko nyange e gwenge mag Kuria. Moko to dok chien kaka nwachake higni 10 mokalo odok chien matin, lakini pod wan gi tich mang'eny mogoyo. To sani koro kine ka nwachake to nwachake kendo sani koro nwakete sirkal be miyowa platform gi administration ma protect wa and the families ani be neno ka nyithindgi moko somo gineno ber. Joka riwruogno mar Micontrap, riwruogno ma osebiro ka koro kedo kod nyange e kaunti ma Migori dhi nyime kod wuothe kod gwenge ka gipuonjo oganda rach mar nyange mar nyiri ka geno maduong' en loko pacho oganda ma pod omako matek nyange mar nyiri. Hii ingawaji tumeweza kuishikilia, lakini sio mila ambayo inaweza kutujenga sisi kama Wakuria. Baadhi ya wengi wanajaribu kuipinga hii mila, ingawaji kuna wale ambao bado wanaendelea kuishikilia. Lakini tunashukuru tangu tulianza kuelimisha jamii kuna mabadiliko pia yanaonekana. Jogo makelo kod lwenje mag kit chwech ma oting'o nyange mar nyiri tiyo kod jogo mantie kod duol e kind oganda mar puonjo oganda rach mar nyange nyiri. Communities zingine zimeitikia wito, wengine bado wako nyuma. That's why tuko hapa to bring more sensitization so that we can see if there can be a positive impact kwa communities zetu. Na watoto wengi kwa sababu hiyo wameendelea kwenda shuleni. Watoto wengi wako shuleni. Labda kitu ningesema ni kwamba wakati wako shuleni, haya mashirika pia yaingilia ndani kutusaidia kusomesha hao watoto ambao wanakubali kusoma. Jared Mohono mena pisa mar somo manosedhi rutaya wacho ni nyange mar nyiri osethiro chendogo mag dongruok e gwenge mag Kuria. Kabendo wacho ni kata kwan nyithindo ma nyiri mathoth koro weyo sikul nikech nyange. Important that sensitization is taken very, very seriously to all sectors within the education, within the Kuria community. Every sublocation needs people to sit down and look at these issues inarudisha watu nyuma kimaendeleo. Coordinator no Mami Contrap Kenya Benta Dhiambo Mbwayo mane wegego mag Ntimaru wacho ni gibiro kod chendo mar keto rawere e okang' manyime e kedo kod nyange mag nyiri.
Dwani youth okenge mag youth mondo bed kendgi gimbe kaka wasebedo ko wuoyo kodgi nwawuoyo kodgi ko ariwo gi jonyuol mwariwo gi joma dongo koro sani wakelo ne wadwa kelo gimo machielo mondo gibed gi duondgi giwuon. Adhiambo ano okenge ma mikontrap oseketo ka otende kod piny owacho osekonyo e duoko piny nyange manthindogo manyiri e gego ma Kuria. It is coming out of the channel. Actually, the statistics are reducing. The cases that they used to report are gradually reducing, but that means that it's not ending. But actually, the sensitization has gone for some time, and I think there's some results out of the sensitization. E kinde ma piny owacho kod gogo moko mago mag piny owacho dhi nyime kod kedo kod nyange mag nyiri e gogo ma Kuria, lwenje mamoko mag kit chwech ma oting'o dhawo mag udi bende koro kowe oko. Wamepata elimu, hiyo kitu ni kama imepungua. Juu unajua wakati sasa anakulazimisha pale mkiwa kitandani, anakushika hata saa zingine huu uko na njaa, hujakula kuanzia yesterday part 1 wewe tu uko na njaa. Sasa hauna hamu hata ya kufanya hizo vitu. Akikuja tu akitoka wengine unajua huwa wanakunywa pombe. Anakuja anakuambia geuka na upende usipende unageuka na ukikataa unapigwa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Irokamanenya George Juma lipono tero wa yueyo machielo chenro en maro imore aneno ka orwatai orwa kod Vitalis Ochieng wuod gemo mako kod amen gi Ochieng Emmanuel kowacho ni okwasom ote adware monda kwang'ono kendo ka othulo ni mar somo kuom ote mabende wuod Nyakadem wacho ni oneno Ramogi e yo makare. Aneno kanyo ka e mbui mar Facebook ote ok thoth kanyo kata kamano Ramogi TV neno malere gwenge mag Uyo Magagra ma Oyengo Paul. Youth leader Eric Opepo from Kajulu Angira neno Ramogi TV Mos kod baba ne Pastor Michael Opepo. Felix from Sakwa Bondo paro en mana ni piny Kenya dhi medo nade 2027. An Unisa Kinya neno Ramogi TV maler kawuok Ombek Kodera gima dhiera kawuono shakare okti nikech adhi e health center ma Ombek to tamruok thiedha nyaka chul pesa kendo yawa. Mano en wach mabiro ng'iyo kanyo nikech aneno kaka ta jodolo wacho ni ute thieth mag kanisa to dhi maber. Ok ang'eyo chal mar gweng' ma ba moja deno kata dogo man mar game got regeya neno makare kendo news chopo na yo makare kan gi minoda lavenda imore madadi mawuok Nyakach Uremo Suku Ramogi ler adua ageno ni atemo kanyero adwen mondo mi wadhi e duka matin kik idhi mabor odogi weche mamoko. It starts with little moments of courage. To stepping out into the new world with confidence. Taking leaps of faith. Spreading your wings and soaring to new heights. Your mother's love is with you wherever you go. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover.
Gima timore ne ng'ata ng'ata e yo mopogore opogore. Gi lokruok e weche mag keny, weche mag pesa, ngima mar del, tudruok e kind ji koda weche mamoko. Kapo ni in gi paro, ni in gi tuo mar paro, ber manyo kony. Ok rach wuoyo gi ng'ato e wi chandruok moro ma in godo. Wanyiso ni wadeo. Wuodi mara jivno inipuonje timbe mabeyo ahinya. Iniwachone mana dichiel ka to en oyie gi wach arus mapiyo. Yakoromo gima chiegni Paul tuke tim mar Gor Mahia oseikore ne rakore kod tim Murang'a Seal e tugo mar laro simbo kombe mar FKF ma ibiro bagi Jumapili e alap ma Dandora e boma Nairobi. Tugo ni biro Jumachiel bang' timbegi rado e tugo mar lig ma pacho kae mano bagi e alap ma Sensitization Park e kaunti ma Murang'a. Tugo ni biro odiochieng' adek kende bang' kogalo riembo tich coach margi Mich bang' timni yudo duoko marach e tuke mokalo. To kata kamano japuonj ma piago Murang'a Seal Yusuf owacho ni en gi geno mar yudo loch ka omedo negi mamiye kibaji en ni rowere ni nyalo yudo pek tugo e lap ma Dandora kaluwore ni Seal ok ong'iyo tugo e pap ma opedhi kaka mar Dandora. Joloch mar tugo ni biro ng'ado tiko mar donjo e final mar laro osimbo mar FKF. It shall happen, but we can never go back. We just have to focus na hii game iko mbele, ndio iko very very important, na feel watu wana come up vizuri. As a team, we need to always go back to the training grounds, correct our mistake where we couldn't do better in our last game. So that's what we are doing. Everybody is putting in the work to make sure that we get the win on Sunday, and we bring the motivation back to our fans and we the players as well. Nami itakuwa ni mechi tofauti kabisa. Manake kucheza katika manyasi haya na kucheza katika jualia lile la TAF ni mpira tofauti. So naamini tutakaa chini na vijana, tuambizane wapi tunafaa turekebishe, alafu twende tukamenyane tuone kama kwa kweli tunaweza ingia finali ya Mozart Cup. Joloch mar lig mar tuke volleyball maiga mokalo korka wakeini tim mar KCB ne othichoko e kidieny mar semifinal e tuke ma ochakore kawuono kadho wadnam chumbi. KCB ne olo kod tim mar Kenya Pipeline gi seta 3-1 e tugo motug Makande Hall e kaunti ma Mombasa. KCB ne oyudo points 25 e set mokwongo, kaeto bang'e Pipeline ne oyudo loch e seta 3 malure kama ne giyudo points 25 25 to kod 25 E tugo moro machielo tim mar DCI ne odonjo e kidieny mar semifinal bang' yudo loch mar set 3-2. Jatugo mowuok piny Brazil Rafael Das Beloli ma ong'ere kaka Rafinha owacho ni en gi lek mar tugo ne tim mar Barcelona nyaka odhi rutaya. Rafinha ne oloso kama bang' medo rak ma nyaka higa 2028 gi timno. E season morumo jumani ne oloyo gonde 34 kaachiel gi konyo jotugo wadgi loyo gonde mamoko 25 e tuke 56. Gonde mano konyo Barcelona bedo joloch mek osimbo League ma piny Spain mano La Liga, okombe mar Copa del Rey to kod okombe mar Spanish Super Cup. Rafinha osetugo ne The Catalans kuom higni 3 bang' Barcelona nyiewe ka owuok e tim mar Lead United higa mar 2022.
Nyakoromogi kanyo mawalero weche manyien mago imore Oginga Francis Wood Marindi Kanyada wacho ni watching news kan Nairobi rwakna baba na Oginga Orinda mama na Melda Oginga kod Evelyn Eve Amenya mar Obera Boys High School kagin Marindi Kanyada Victor Wikipita an adhi donjo 31st godhiambo mano Mabei mtoto wa Tizeru wacho ler kabisa ka an Koseleka Jalango Tieno kilo madaraka de Mabei biro miyo jowala yuto mathoth Vincent Kojomo wacho ni wa live can game rai sub location ni North Nyakach Ward Nyakach sub county kachiel kod minode Lilian Onyuro mano min daktari Harrison Jackson anawuok Japan Thursday to achopo Saturday Jalango Tieno wacho ni kanyo ni oyudo maber Nyakoromogi adwa ni mondo mialore gi kanyo sa en 3:50 kod 5 aweu ne chenro mar Ramogi Night mabende biro tanu kanyo kod DJ Kolo kachiel kod Ang'inja the entertainer in mani kauthulo mari mar bedo kod wecherore waduko nini erokamano unin maber nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa ne en Elizabeth Otieno